chendo kendo nga morna mar bedo kodi odiechieng. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo studio en laktar molony mokalo e weche mag joma mine kata tuoche mag joma mine. Abo mi thuolo oyiso ni nyinge nga emod kaje ka jodo jetwa kachiel ni to kwa wuono wadogo mpaka e weche mage. Machiegni daktari. Erokamano. Nyinga en Mathias Odera Akech. Homa Bay County. Kanyada. School mar Pundo. To sani to atiego lakteche mbalariany mare JKUAT Pito Nairobi ka. Iwacho Mama Lucy mabuonjo kotenre kod weche manyocha nomako kar thieth mar Mama Lucy. Mano waboteno gi kidi ibogo no mbaka ne bange. Dr. Okech amor mar bedo kod e studio odiechieng' ma kawuono. Kendo abori in laktar matiego lakteche. Omiyo ka wago mbaka to in laktar molony mokalo. Nitiere chandruok ma joma mine thoro ga bedo godo en remo mawuok mang'eny mokalo ma okalo tong'. Dhulu maber wanyalo wache ni remo mawuok magalagala kosariwa koso mawuok ataro. Gidholuo en remo mawuok e sama ok onego bed ni owuokie kata owuok mang'eny moingo kaka onego bed ni owuokie kata owuok kuom ndalo moingo monego bedie pile joma mine neno ga remo to remo ni onego kaw ndalo 3 kata juma achiel ndalo 7 to kuom mine moko inwang'o ka remo ni wuok moingo ndalo 7 kata wuok mang'eny kata wuok sama ok onego owuogie kaka inyanwang'o ka ka ng'ama dhako obedo achiel gi ng'ama dichuo to toke kanyendo oneno remo, mano ok en gima ber. Kata miyo mosebedo maduong' mano oseweyo neno remo to chako neno remo kendo, mano ok en gima ber. Kata ng'ama nyako ma koseneno remo to ka urito mar dwe machielo to ochako neno remo kendo, mage mawacho ni remo mawuok sama ok onego bed ni owuokie. Manyiso ni nitiere gik mang'eny manyalo timore to saa sama remo wuok seche moko onego bed ni owuoke, mano en chandruok. Aboduoki chien matin kendo bodhi adhi mos kidieny mondo mi oganda owinj wachni maber. Mokwongo wacho ni kapo nono ni ng'ama miyo riwore kod jaode to toke no oneno remo, mano en remo mawuok seche ma ok owinjore. Debe ni ang'o matimore kuom ng'ama miyo ni momiyo matimore? Erokamano. Remo mawuok tok ka ng'ama miyo osebedo e achiel gi ng'ama dichuo inyal kel gi tuo mar kar nyuol kata kansa mar dhufuku mar kar nyuol. Omiyo wan kaka lakteche mag joma mine ka wawinjo ni miyo moro neno remo bang' kosebedo achiel gi ng'ama dichuo to nyaka wang'i mwabed gadieri ni gino en gima wuok kanye. Koro inyal kele gi tabu mawuok kar nyuol kata ka ng'ato nigi kansa mar dhufuku kata ka nitiere gimoro moti e ofuku ne to wuok oko mar dhufuku, mano nyalo miyo ka ng'ato mulo to toke kanyendo oneno remo. Chal ka gima ochiego kamoro kata otuomo kamoro mano ok onego bed ni otuomo ma koro miyo remo nyalo wuok. Manyiso ni nyaka tim nonro malong'o mang'e ni to en ang'o matimore. Daktari, kidieny mar ariyo, joma mine ma samoro nosewe neno remo kata ochako neno remo, thothne ang'o matimore kidieny ni momiyo wanyalo bedo kod remo mawuok e seche ma ok owinjore? Erokamano. Nitie gik mopogore opogore manyalo kelo remo mawuok kuom ng'ama mine mane oseweyo neno remo. Mokwongo kendo ma nyaka wang'e ni timore kata ok timre en ng'iyo ni to koso miyo ni en gi kansa mar ofuku, koso en gi kansa mar ofuku, koso en gi seche moko pien mar kar nyuol bedo matin kuom joma osebedo madit. Omiyo mano bende nyalo kelo remo mawuok. To tuoche ariyo ma nyaka wang'e
ni onge kuom miyo ni en kansa mar dho ofuku to gi kansa mar ofuku mar nyathi. Mago e gik malich ma miyo ni nyalo bedo godo ma nyaka to wang'e mowanwang' ni en godo kata onge godo mondo mi otimne thieth madwarore. To thothne ochuno ga ni nyaka obed mana weche mag kansa gi kod remo machwer ma e seche moko winjore gi, koso moko bende nyalo bedo kaka ni wacho gik moko manyalo ti e ng'ama miyo kod gik ma kamago. Erokamano. Joma mine mane oseweyo neno remo, gik matigi ok onego kel neno remo kendo. To kuom nyimine ma pod tindo, ma pod onyuol, nitie gik manyalo ti e ofuku manyalo miyo remo wuogi. To ka ng'ato nene oseweyo neno remo, to chako neno remo kendo, mano en nyiso ni gimoro nitie marach, mok gik moko matiyo e dho ofuku. Gik matiyo e dho ofuku, matiyo ofuku, mako mana nyimine ma pod tindo, ok joma osebedo maduong'. Ng'ato kosebedo maduong' mana oseweyo neno remo, gigi en koro ok oyudi. Erokamano. Daktari, aneno kikelo na picha moro ka ma akang'iye kotenore kod kaka wasebedo kwa wuoyo kod lakteche kaka in en kar nyodo mar ng'ama miyo. Waneno kacha od nyodo, waneno kacha dhot kachiel kod dag tong' mag joma mine. Picha ni ne diher mondo mwapuonjre godo ang'o kotenore kod twakwa ma kawuono mar neno remo e seche ma ok owinjore. Picha ni nyiso kaka kar nyuol chalo. Mae ofuku mar nyathi, ma dho ofuku, mae kama tong' wuoke, mae kama tong' luwo. To koro maendi en coil manoketi, to maendi en gima kuot e ofuku miluongo gi dho ngere ni fibroid. To nitie gik moko bende mati ei ofuku ni. Gichalo puch ei ofuku miluongo gi dho ngere ni polyps. Kaito eiye kaeni, nekech ofuku opog didiek. Nitie iye maiye, iye madiere, to gi iye maoko. Koro iye maiye ma kaeni, seche moko ineno ka gima ni kaeni ochopo ka. Obiro mochopo ka. Koro kochopo kaendi, en bende onyalo miyo ng'ato onwang' tabu mar remo mawuok. E namba 2 cha. Adenomyosis. Kaito to iluongo ni fibroid. Fibroid en gima ti e ofuku, ochalo rabuon. Kendo tek mana kaka rabuon. Tinyono ka oti e ofuku, thothgi gibedo ga gik mang'eny. Mano mar 3. Kato mar 4 en ni seche moko miyo nyalo nwang'o kansa mar iye ma iye kaendi, kata iye madiere kaendi, kata dho ofuku ka, ma be nyalo kelo tabu mar neno remo. Kaito bathe koni, ema konogi gin gik ma wanyalo neno. Wanyalo neno gi wang'wa, wanyalo go picha ma wane. To bathe koni oting'o gik ma ok wanyalo neno gi wang'wa, to wanyalo pimo mwanwang' ni maendi e gima timore. Mokwongo, inyalo nang'o ka ng'ato nigi tuo mar remo ok koti. Jomoko ma ka ong'adi to remo nyalo wuok mang'eny. Ma remo ok koti, mano bende nyalo kelo remo mawuok. Mar 2 en ni mine moko nitiere ma ok gol tong'. Kora kogolo tong', to mano be nyalo kelo remo mawuok e seche moko onego bed ni owuokie. Mar 3 en ni iye mokwongo cha, ma wacho iye ma iye, bende nyalo bedo gi tabu, gi sida, mami remo wuogi e sa moko onego bed ni owuokie. Mar 3 en ni kaka wan dakteche,
seche moko watemo geng'o gimoro to gimwatemo geng'o godo ni bende kelo tabu moro, kaka kwaketo coil. Coil nyalo miyo ng'ato bende obede ni remo wuok mang'eny sama odhi malo, kata nitiere yedhe moko mag family bende ma mine tiyo godo bende nyalo miyo remo wuok e seche moko bende ni owuokie. Kaito mogik en ni nitiere gik moko kaka mine manosetimnegi yeng'o ka ginyuol monwang'o mbala mbala onwang'o mbala e ofuku, mano bende nyalo miyo remo wuok mang'eny seche moko. Koro mano e pichani gin gik mang'eny mokalo makare nyalo miyo joma mine nwang'o remo seche ma ok owinjore ginwang'e remo. Daktari, okipimna ni chandruogni ong'eny man rom nade kuom joma mine? In kaka laktar molony kuom joma mine, thothne kineno joma mine mantiere kod chandruogni, kwan chalo nade? Sidani joma mine ma koka ochako, nyithindo ma koka ochako neno remo, ginwang'o tabu mar remo mawuok e sama ok onego bed ni owuokie. Jogo ma ochiegni weyo neno remo bende ginwang'o tabu ka remo ok wuok e seche monego bed ni giparie. To ka ikawo jogi te tiyudo ni karibu mine 3 kuom mine 10 biro nwang'o tabu mar remo mowuok seche moko onego bed ni owuokie, kata wuok mang'eny, kata wuok matin, kata ok owuogi. Erokamano ahinya daktari. Mine 3 kuom 10, mano en kwan man malo mokalo. Nikech king'iyo kwan mar joma mine ng'eny, to kapo nono ni 3 ewi 10 tiere kod chandruogegi, en chandruok maduong' mokalo. Amor ni wantiere kod chenro ni odiechieng' ma kawuono. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wakaw yoyo ka waduogo to wabodhi nyime kod chenro ni e kidieny mar 2. E kidieny mar 2 ibo yudo thuolo mar penjo kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Inyalo yudo Facebook page en penj laktar, wantiere nyaka TikTok. Kaito bang'e no ibro yudo thuolo mondo mi gone laktar simu mondo mi wuo kode. Kik isud kata matin, warit kidieny mar 2. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Onge kaka ananyalo ng'uono ni mamwa kata matin. To kochono ni an nyaka hintina. Eka mondo mama yud lit onge wach. Abo timo gimoro amora mondo achul koro. Kautasni. Mae dilwa mar ke. Bani bro timo gimoro amora mano duoke e dalani kendo. To botimre mana kaka anadwaro. To yoro ema dhi tiyo ka. رمضان ده حياتي، رمضان ده خيالاتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 لا. Dari
chapo zako zinakaaje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyeumo kuona mara Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Ngeso kangeso encheng mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadirio, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kende kidieny mar 2 mar penj laktar wang'iyo kacha remo mawuok kuom joma mine e seche moko winjore. Onyalo bedo no wuok mang'eny moingo kako nego bedo no wuok, onyalo bedo no wuok matin kata ok owuogi. Daktari pimonwa kacha ni gik mopogore opogore kele kuom mine e kidienje kata higni mopogore opogore. To wacho ni kuom mine 10, 3 kuom mine gi nitiere kod chandruogni. To kineno ka remo wuok e seche moko winjore, en gi moko nego beni kawe yoro yemo, nego beni kaw thuolo mondo mi ine laktar mondo mi wang'e ni to chandruok nyalo bedo kanye. Daktari daher mondo mi wang'e ne nyithindo manyiri ma pod tindo wadendo kacha ni teens kod remo mawuok e yo moko winjore kata e seche moko winjore. Ka akidieny ni chal ganade kod chandruogni. Teens tiende ni 13 nyaka 19. 12. Erokamano Ruoth. 19. Remo seche moko nyalo wuok kata kuom nyithindo mapoko oromo higni 13. Ma nyal kel ka yudo nyathi koketo kata gimoro kar nyuol, kaka nyithindo mag tugo gi. Okawo kata mana kodhi moro, kata mana oganda, kata mana oduma, to keto kar nyuol. Mano nyalo miyo onwang' remo, inyalo karemo wuok. To bende inyalo yudo ka onwang'o infection moro kar nyuol. Ma be nyalo miyo kata nyithindo mapok ondiko neno remo. Mar adek en ni ka onwang'o gimoro goyo kar nyuol. Kaka tinde nyithindo iting'o ga apiko. Apiko nyalo gwaro kare mar nyuol kanyendo ma ibo onwang' e tabuno. To moloyo en ni jomoko nyalo bambo nyathi makel tabu mar remo mawuok. Omiyo kata nyithindo matindo mapok ochako neno malo nyalo nwang'o tabuni. Koro kidhi kiwango mar 2 mar teens, jogina 13 nyaka higni 19. Maendi oganda mar nyithindo manyiri ma dendgi chinye machwa. Dende tegno koro. Tegno. Dende tegno Omiyo kaka poko tegno, ma nyalo kelo negi tabu ma nyalo ka nyathi seche moko kaw kata mana dweche moko kapok oneno remo, to kobiro to obiro ka ng'ama oyawo fireji. To gin bende ng'ato nyalo makogi, lakini thothegi to nyalo wacho. To tabu machandogi ahinya nyithindo ma jogina 13 nyaka higni 19 en ni dendgi pok otegno, mano nyalo kelo negi sidani. To bende ginyalo nwang'o tuo moro
mamako obwongogi, manyalo mako obwongogi, manyalo miyo maendi bende oket ni remo ok wuogi, nikech hormone gi interfere gi kaka remo bedo ni wuok. Lakini thoth nyithindo gi gin nikech tegno mar dendgi mapok otegno ema miyo gi sidani. Thoth gi matin kende eminyalo kayudo tabu mako gieki. Ma wach mar obwongo ni bende nyalo kelo ne nyithindo manyiri chandruok, mano ibro mulonwa bang'e matin. Aneno ka imako break kanyo, kanyo gimomiyo imako break daktari. Nyithindo kuom jogo moserwako higni 20 gi wiye kadhi mbele, mago nyimene makoro osebedo ka otegno matin, gibe ginyalo nwang'o hormonal problem manyalo kelo negi sidani. Ginyalo nwang'o gik makwano ka, gik makwano mag fibroid ka, ginyalo yudo. To thothgi e jogni chakre 20 kadhi higni nyaka 30, ginwang'o ga tabu mar bedo ni tong' ok wuogi, manyalo chandogi, manyalo ketho kaka remo wuok. Jogni 30 kadhi mbele, magi mine ma koro nyalo yudo tabu kaka mag fibroid gi, polyps gi, to gin bende ginyalo nwang'o hormonal problem. To mine moserwako higni 40 kadhi mbele, ginyalo nwang'o tabu gi, lakini kaendi e kama koro wach mar kansa bede mapek. Jogni 30, 40, 50 kanyo ma koro wach mar kansa bede mapek. To mine moserwako higni 50 gi wiye mano seweyo dhi malo, to kochako bedo ni nwang'o remo kendo, to koro kansa e gima bedo mapek ahinya e joma minegi. Manyiso ni higni mopogore opogore chandruok nyalo bedo achiel, to gima kele opogore kotenore kod kaka dende ng'ama miyo chal kapod otin, dende pok otegno maber, kaeto komono tegno to chako bedo kod chandruoge mopogore opogore kaka hormonal imbalance kod gik makamago. Kaeto kendo kochako koto tok higni 50 kendo koro weche mag kansa chako donjo. Higni opogore, chandruok chalre, to en mana gik ni makele opogore. Daktari yudo penjo ka amowuok kuom Ochieng nyisa ka ni en gi penjo moro. Jaode chal ka gima pek, wacho ni chal ka gima pek, to nyocha ne odhi malo, to dhi malo ndalo 2 to chung'. Koro mano nyalo nyiso ang'o? Nikech opek to neno remo seche moko owinjore, ndalo 2 to chung'. Ka miyo pek, to gik makelo remo nyalo miyo one remo opogore gi magi. Nikech luwore ni to opek mar dweche adi. Kopek mar dweche matin ne dweche 5, to mano nyalo nyiso ni nyathi dwa temo nowuogi to pok owuok. To ka opek mar tin ne dweche kata 8 kata 10, jumbe jumbe 8 kata 10, to remo wuok, samoro nyalo nyiso ni nyathi dwa wuok kata nyathi ni oko marufuku. To kosekalo moserwako dweche 6 to neno remo, mano nyalo nyiso ni samoro biero otelo ne nyathi, kata biero ni omukore matin. Omiyo remo mawuok kuom mama mapek luwore gi ni to mama ni opek mar dweche marom nade, kata opek mar jumbe marom nade. Nikech gik makelo gi opogore kaluwore gi dweche mosekawo. Koro dinyisa Ochieng mondo tim nang'o? Kaber to chop e osiptal mondo pim ne laktar, mondo pime, mondo oyude ne ang'o matimore, kata miye thieth maluwore gi gima timore. Ma kata kaka nochung'no to pod odhi adhiya e osiptal. Onego odhi e osiptal, nikech kopek mar dweche
mokalo ne dweche auchiel samoro ka biro telo to samoro ng'ato remo wuok matin to chung' to kochako wuok kendo to wuok ka fireji ma nyathi nyalo kata wuok. Daktari ayudo penjo machielo, wacho iluonge kacha ni Varil wuok e gwenge mag Migori, wacho ni en gi penjo, odhi e dwe ndalo 3 kende. Wacho ni kawuono ochako kiny kata odiochieng' mar 3 to rumo. Penjo ni kamano bende en kawaida. Mano ni ber, mano ber, mane ka kod onego bed ni owuok, miyo mare no ni kawaida. En kawaida. Kato Beryl wacho ni entiere gi shida, oneno ga malo diriyo e dwe to ok oti gi family planning mora mora. Chandruok nyalo bedo ang'o kuom Beryl? Erokamano. Samoro mine wacho ni oneno remo diriyo e dwe. Ma seche moko gidhi kata osiptal mondo mi opime oyud nang'o matimore. To gima duong' en ni to kineno remo to kaw ndalo adi itiak ineno machielo. Ma kawaida mine onego bed ni neno remo kuom ndalo 21 nyaka ndalo 35. Koro samoro kineno remo tarik 1 to bang' ndalo 21 mamano biro bedo tarik 22 ichake neno remo kendo. Omiyo samoro ng'ato nyalo bagni mowach ni oneno remo diriyo to kikwano ndalo to ndalo ok rach. Apa ni chieng' moro kiduogo daktari wabo bedo kod gimoro mupimo ga godo ndalo cha kaito upimne joma mine ni nyalo kwano kama wang'iyane weche machal kod mano mana kiyiena. Erokamano. Daktari ayudo penjo machielo, wacho kacha ni jaoda golo remo ka wariwore e achiel to ogolo remo mong'inore, mano en ang'o? Seche ma gibede achiel to chal mawuok origa kata clots. Ok ajang'eyo ni en ang'o, lakini gima nyalo ng'ise ni ochop e osiptal mondo pime, nikech kaka na wacho motelo, remo onego bed ni wuok kuom ng'ato ka giriwore gi ng'ato. Mano nyalo nyiso ni kar nyuol kaendi nitiere tabu kata dhofuku nitiere tabu, omiyo ng'ato nyalo mana ng'eyo ni to en ang'o ka ong'eyo. To wawacho pile ne ka ng'ato nigi tabu machal kamanendo, gima ber en ni ochop osiptal mapiyo kaka nyalore. Ote machielo, daktari ote ng'eny ka mokalo. En Brian ka Kisumu, openjo daktari ni how many days before or after periods ma nyako nyalo mako ich. Mane en penjo mowuok Brian. Okag'eyo ni Brian wani jaode omakich kata girlfriend ne omakich to dwa ng'eyo kwano no. Ok otudore gi twagni. Tinyalo dwoko Brian nyiriri matin kapok wadhi nyime. Mano kidwa mondo ng'ama miyo gam remo to ikwano ni to onwang'o remo dwe ni tarik adi to dwe machielo obiro nwang'o tarik adi. Kisekwano kanyo to ikwano kidok chien ndalo 14. Koro imiye allowance mar ndalo achiel gi ndalo achiel chien to gi mbele. Ndalo mar 13 ga 15 13 14 15 kanye ma ng'ato nyalo game remo. Waboduogo kod chat cha. Wabobiro gi chat no daktari mondo mi wago mbaka maber kotenore kod weche go bende. Daktari kwa doke twakwa wayudo kacha chenro kachiel kod yore mopogore opogore kata gigo manyalo kelo remo ma ok onego bed ni wuok seche mowuok. Ipimonwa nyithindo manyiri ma pod tindo, weche mag hinyruok mantiere higni 20, dende chako tegno pok otegno maber higni 30, hormonal imbalance kachiel kod gik makoro chako dongo, fibroids, polyps kod gik makamago. Higni 50, 60 kanyo wacho ni mano koro en tuoche kaka kansa koro ichako chich godo. Adwa ni mondo mi wang'e ni kaka inyalo tim test mondo mi koro iyangi kata itimo diagnosis mondo mi iyangi ni ma to en ma en polyps, ma en kansa, ma en ang'o. Thoth ne itimo nang'o kaka laktar mar joma mine. Erokamano. Mondo mi wang'e gima timore en ni ng'ato nyaka bi mwago kode mbaka. Koro wago kode mbaka eka wang'eyo ni to remo ni en dobed gund jok mage.
Kwaseng'eyo kwago kode mbaka mwang'eyo ni ten gund joka mage, to wapime wanyalo pimo kata gi lwetwa to wayudo ni maendi en gund joma kama. To mondo mi wabed gadieri, kwasego mbaka wapime gi lwetwa, wanene gi wang'wa, to wanyalo ore test mondo wabed gadieri. Test gi wanyalo ore e picha, wanyalo kawo remo, to wanyalo kawo oseke bende waketo e kar nyuol, wang'iyo godo. Wanyalo kawo oseke waketo kar nyuol, to waketo gi, nitie torch ma special, to wang'iyo godo iye i dho ofuko ni to ochal nade. Omiyo wan gi pim mopogore opogore, to pim watimo luwore gi kaka wayudo e mbaka mwagoyo kode, to gi kaka wapime, emomiyo waneno ni maendi test monego watimne en kama. Daktari ulony ma inyalo mulamula ng'ato, imulamula ng'ato kama ting'eyo ni ma en gund joka ing'e kama koro ing'eyo ni test midhi tim en magi mak mana mag kansa emo kinyal mulo kose. Kata mag kansa mar karanyuol wanyalo ng'isi en ni ok inyal ting'e mo mani en kama, lakini ing'eyo ni maendi to en gima kama. Kaka moro na winjo kanyendo ka ogo simu bang'e kata kobu nong'o namba na bang'e to abro kode mbaka, abo ng'ise gima timore kocho kanyo ng'ise kaendi. To yes, wanyalo mula to wang'eyo gima timore. Wow. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Remo mawuok e seche moko winjore, remo mawuok ahinya kod remo mawuok moking'eyo gimomiyo wuok kaka kuom ranyisi kapo nono ni ng'ato riwore kod jaode. Achere kod daktari e studio. Wakaw yweyo mondo mwayudie weche manyien e machuok. Ka waduogo to dhi bedo thuolo ni mondo mi igo kod daktari mbaka mondo mi ipenje penjo duto te ma inyalo bedo godo. Kata kamano kapok achopo kanyo taneno ka bede pod ote donjo mang'eny mokalo inyalo yiena mondo mi asom ote. Ayudo ote machielo ka amuwuok na kuom Joan penjo kacha ni seche mowinjo rem mathoth mokalo ka oneno malo to remo bende wuok mang'eny. De bede ni embe nitiere kategori mar jogo ma rembgi wuok ma e seche moko winjore kaka ok owinjore. Erokamano. Remo mawuok gi rem sama ng'ato neno malo inyal kel gi gik mati kaka fibroid e iye kanyo, kata gima nowacho kata na adenomyosis, kata ka ng'ato nigi rariw. To mondo mi wabed gadier ni en fibroid, en adenomyosis, koso rariw, nyaka ng'ato koro pima. Daktari, rariw ni gi dho ngere kata dho kaka mar laktar mathoth ni wanyalo winjo mayot en ang'o? Nikech wasebedo ga kod ywaruok mopogore opogore kotenore kod wach mar rariw. Ni rariw nyalo bedo fibroids, rariw nyalo bedo polyps, mana kumotie kod gik makamago. Makema kanyo daktari kwaduogo tipimno wach no wasebedo kwa yware mokalo e weche mag rariw. Penj laktar, wakaw yweyo ka waduogo wachako kar rariw kanyo, kikisud kata matin. Timo gimoro amora mano duoke e dalani kendo to botimre mana kaka anadwaro to yoro ema dhi tiyo ka. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Wala mino chienga kandora mojonya. Thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo, Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer.
Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen otieno. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Mondo iyud wendani kaka sikiza timu mari dimana star 812 star 784 hash to parie ni Ramogi TV enie ot mar jowerte. The committee has resolved to convene its next meeting on Tuesday, the 25th of April. Committee is yet to be formally established. Gikone to kweth mar Kenya Kwanza kod azimio la umoja One Kenya oyebedo gi twak kanyakla ka ochakore juma manyien. Obila oyudo liete moko ang'wen e gwenge ma Shakahola, kaunti ma Kilifi, ma koro kelo kwan liete ma oseyudi nyaka 19. We have had one confirmed case of cholera in Siaya County. Kaunti ma Siaya koro lando ni ng'at achiel oseyudo tuo mar nyaldiema e gwenge ma Manyuanda, West Uyoma Ward. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ma en kidieny mar adek. Kidieny mar adek ni nyakwa Ramogi Ajwang' intiere kod thuolo makende mar go simu wuoyo kod laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod remo mawuok e seche moko winjore ka ok owinjore mondo mi wang'e ni to chandruok nyalo bedo kanye wayudie kaka wanyalo bedo kod ngima maber nikech ngima en mwandu. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'eyo weche mag rariw to kata kamano pani wabwakete obed topic machielo odiechieng' machielo. Aneno ka wabiro kod chat ni osechanda ka aming'a kapo nono ni ng'ato neno remo kuom thuolo marom nade kata ndalo marom nade to nyalo chichni koro ma ok kawaida kata bende nyalo dwoko Brian diere ma jaode nyalo make ich kotenore kod chat ni. Erokamano. King'eyo chat ni monde ka chiel nyaka 28 mind of average. Thoth ji nongo remo bang' ndalo 28. Koro odiochieng' mokwongo en ka. Koro kineno remo to chakre kae kama ovulation timore. Onego bed ni ng'ato neno remo ka ng'eny to ndalo 7. Kosekalo kogik ndalo 8. Daktari makema kaka ndalo 8 kanyo kiyiena wakaw simb Millicent. Hello Millicent, penj laktar. Hello. Machiegni Millicent? Machiegni? Awacho Anita. Awacho ni ya. Dhi nyime? Ni sani tidwe chang'wen okane remo. Koro gimoro amora matima to onge. Koro kang'e nang'o miyo. Itiyo kod family planning to ka itiyo godo en mane ir ja higni adi mago bende nyalo nyiso daktari? Aja higni 38. Yore mag komo nyuol mitiyo godo? Anatiyo godo nawe chon. Daktari. Ka osebedo gi muda mar moromo dweche 4 kapok oneno remo to en jagni 38. Samoro onyalo bedo ni nitiere tabu kare ofuku kama golo tong' kata gima wuok e obwongo. To mondo mi wang'e ni to en kanye nyaka wapim nikech ofuku nyalo kelo wachno, kama golo tong' nyalo kelo wach nendo, to kata obwongo nyalo kelo wach nendo. Omiyo nyaka pime mayudo ni tang'o matimore. Seche moko inwang'o ka mine moko ka ich nowuok to ofuku riwore, mano nyalo miyo tamo ng'ato neno remo. Kata ka ng'ato nwang'o kata TB mar kama golo tong' nyalo temo
nyalo ketho kama golo tong', to kata ka ogolo hormones mawuok e wich ma control wuok mar remo, bende nyalo miyo ng'ato bede ni remo ok wuogi. Koro ka ber to ochopo osiptal mondo opime to ofukune ni thuolo, kama golo tong' tiyo maber, hormone owuok e obwongo bende wuok maber. Kwaseyudo ka magi wuok maber, to wamiye yath kato onenena remo. Ma en gima inyalo konye. Erokamano ahinya. Daktari ayudo te ka amowuok kuom Isaac Sala mar Kabondo Misambi, wacho kacha nowinjo chendo kendo puonjore mang'eny mokalo. Kaeto te machielo bende aneno ka oteno chako chikore na daktari. Ne wantiere ka kod Achieng' e simu. Halo Achieng'? Achieng', halo, penj laktar? Achieng' olalna, ok anyal yudo Achieng'. Daktari ne wantiere kada ndalo 11, ndalo 15, ndalo 7, sawa, kanye kama ne wantiere. Awacho ni tong' wuok ndalo 14 kapok inwang'o remo. Koro ka indie ma kama ng'ato nyalo nwang'e make ich. Ndalo mar 13, 14 ga 15. Maka ka idwaro ng'ama nyako to inyalo temo ka gi ka. Kanyo thuolo ni malo mar mako ich. Erokamano ahinya. Antiere kod Achieng' e simu. Achieng', halo, penj laktar, halo? Machiegni? Awacho niya. Halo? Wawinjo Achieng', dhi nyime? Kariwra gi ng'ama dichuo, to remo, ok en remo machwere, ni sama kora luokora cha to, sama luokora, to koro kang'iyo lweta tayudo ka remo nitie matin. Kaeto ginene, kasetieko luok to onge, but ok en gima timore pile, en gimoro ma samoro timore once in a while, en gima osetimore for a period mar more than 10 years. So samoro anyalo kata mana tipo kata mana dweche 2-3 ok anene, to en gima timore once in a while. En ka sama luokora cha tayude, to kaseluokora to onge. Erokamano ahinya Achieng', daktari dhi duoki sani kato antiere kod Maureen bende. Halo Maureen, penj laktar? Hello, Simon. Machiegni, penj laktar? Apenjo laktar ni. Anatiyo ga gi family planning mar Simon. To naweyo dwe mar 2. Ket simu maber Maureen, wawinji? Apenjo niya. Natiyo gi family planning mar 3 months. So nukata nerumo dwe mar 2 tarik 11. Ok achaka dok to pok aneno malo, koro aritoga mondo ane to pok aneno. Daktari antiere kod penjo 2, antiere kod penjo mar Achieng' kachiel kod mar Maureen. Inyalo duokogi koka wadhi nyime kod chenro. E penjo mokwongo, miyo maneno remo kata bedo notin marom nade, to ok en gima onego bed ni timore. Omiyo kaber to chopo osiptal mondo daktari molony ithiedho joma mine, nikech tabu ma ji seche moko yudo en ni ikidhi osiptal tinwang'o lekteche ma ok olony e thiedho joma mine, manyalo miya sandan to kata yedhe mimuonyo to pok ong'iyo ni tang'o matimore e iye kacha. Onego one laktar molony e thiedho joma mine mondo ong'e ni to tuoni en karanyuol kose tuoni gini timore e dho ofuku mar karanyuol. Omiyo onego ochop e osiptal onene gi laktar mar joma mine. Kuom higni 10 daktari, ka gini osebedo katime, manyiso ni kata kapono ni en gima timore, kata ka en gima kethore, to okethore mos koso okethore mana seche ma oriwore gi jaode ni kende. En ni sama ng'ato oriwore gi jaode, ok awinjo ike, sama ng'ato oriwore gi jaode, mana kaka ne wawacho motelo, samoro nyalo chiego gini, to seche moko kama gini nitiere
seche moko oriwore kode to ok ochiege to kone remone. Samoro en gimoro moti mawuok e ofuku mar kanyuol to wuok gi e dho ofuku to ok obed yen gi infection ma ng'ato nyalo chiege. Koro kaber to onene gi laktari molony e thiedho joma mine mondo ng'i to yudo ni tang'o matimore. Seche moko bende nitie tuoche moko mamako karanyuol manyalo miyo mageko bende otimre. Kang'eyo ni luongo gang'o gi dholuo, lakini tuoche moko ti manyalo mako dho ofuku mar kanyuol minya thiedhe mana gi antibiotic mondo tieki. E penjo machielo nopenjo wach family. Notiyo gi family mar dweche 2 kata oweyo to sani okone remo. Seche moko family planning mar dweche 2 seche moko onyalo kawo muda ka pok orume dendi ma onyalo miyo remo ok wuogi, nikech mine moko bende yudo ni remo ok wuogi seche motiyo gi family mar dweche 2 kata mar dweche 3 gi. Omiyo omiri amia thuolo dende bro bedo maber kaeto bro dhi samoro onge gi tabu. Daktari, gigi bi nyalo thiedhi? Gigi nyalo thiedhi kaka wayudo ka ng'ato nigi tuo mar fibroid, wanyalo golo ne fibroid nendo waweyo ofuku, to ka iki osebedo mang'eny wanyalo golo ofuku te gi fibroid. Ka ng'ato nigi tuo mar kansa wanyalo golo ofuku kata inyalo wang'e. Ka ng'ato nigi adenomyosis wanyalo golo ofuku kata wamiye yedhe moko. Ka ng'ato nigi tuo mar hormonal imbalance wanyalo ng'e to hormone mane ma ikelo mawuok mang'eny kata mawuok matin, to wamiye yedhe ma balance hormones giko. Omiyo gigi eki thoth gi nyalo thiedhi. Thothgi inyalo thiedhi, to thothne awinjo kiwacho kacha inyalo golo ofuku, inyalo tima, kata inyalo golo ofuku, inyalo tima. Chieng' moro wabugo mbaka kotenore kod ofuku ma igolo kod chandruoge monyalo kelo kapo nono ni nitiere, kata ka onge to ibro gonwa mbaka kotenore kod weche go, nikech nitiere ga weche maliekore mang'eny kotenore kod ofuku ma igolo. Daktari, ma in kaka jalony in ema inyalo pimonwa. Po nono ni ng'ato dwa tudore kodi to thuolo emotame mano tudrego kodi, inyalo yudi kanye? Ni wachinwa kacha ni inyalo yudi Mama Lucy. Kapo nono ni ng'ato dwa neni e yo makende kata yor simu inyalo yudi nang'o mana kiyienwa? Seche moko godhiambo wajabedo ga office Nairobi kaindi, Upper Hill. Namba mar simu en 0 7 2 4 7 3 9 9 5 1. Inyalo nono namba 0 7 2 4 7 3 9 5 1. Erokamano ne daktari, amor mar bedo kodi. Ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi tibo duogo wagoye mbaka e penj laktar kama wacho ni gima en mwandu. Iwinjo weche go duto te, ageno ni konyori, ageno ni yae kod achiel 2 3. To wach maduong' kanyo, chikiti kaka ng'ama miyo, som dendi kaka ng'ama miyo, ng'iyane ni to dendi chal nade, e diere mane, to kapo nono ni chich nitiere gimoro marach te matek mondo mi ine laktar. Kik ilingi gimoro nikech onyalo nya kata onyalo dhi ahinya. To ka otende kod chenro mabedo godo odiochieng' ma kawuono, joma mine bedo ga kod chandruoge mang'eny mokalo. Omiyo kaka ng'ama miyo, rit dendi, chikiti mondo mi iyud kaka inyalo jol e seche mowinjore. Mate chenro ni en Andruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo ka uthuolo ni mar duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa, ne jogo picha mawa, ne director wa Lindsay kachiel kod producer wa Perpetual Koth, ne ji duto temo tayo chenro ni kendo kete kare. Erokamano, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti masani.